gedi nengo mar biro yawo kembegi pachoka expansion mano mara Mau Summit highway ndara no kadipo nolose nikech en achiel miwacho ni ero no yawo Thika Road, Thika Super Highway mochomo Central kendo sekelo yot kaka nyalo access gwenge mopogore gwenge ma Central Newton ma dhi loko kaka oganda timo ohala kata bero ngima ji machal nade mokwongo mede kodhi mano ma Mau Summit kachiel koda ka face mar adek mano akoro gole Naivasha kochomo Malaba mano mara SGR to kar gowika dola kowe dola piny Kenya tich ma bune negotiate kata Kenya shillings ponono ka jatend piny Kenya osetieko ta mare koso ka podeni tich gima abedo go convinced en ni nje wagombo ni projects moko dhi Nyanza abedo convinced in that point but the point moko abedo go convinced ni there was a plan how we are going to repay ingeni samoro wasebedo kwa kawo loans e bank kundegi kata man wan wegi kawo loan nyalo bedo mamit makikawo maka poketieko to jo bank yie medi but a time biro ma samoro nitie ng'ikni moro mobet makoro ok inyal chulo loan koro jo bank dwa pay percentage margi magimedo kata mar pay kata mana mar oro gari mabiro to mtokani koro is almost triple of what you took koro my concern en ni kaponi wayudo yo machielo ma wanyalo timo Tanzania ni bathe ka nitie yore mang'eny ma igero kende gi their own economy gin bathwa ka ok en kilometers mang'eny ahinya from here sama Magufuli ne nitie they tried maginyiewo kata ndekgi mobedo launched ok awach ni wachopo e kiwango no nikech wan malo one way ahead of Tanzania but adwa wacho mana gima osiep na Nyamori wacho ka ne piny madongore nyaka bed gi gowi kata in kidwa dongori kiluoro gowi to kinya dongo but you made the chulego that is the problem number 2 adwa chaka support president kata ko negotiate to negotiate gik mang'eny kabisa dog yo Nyanza kech wan pok wayudo wan osebedo mudho kanyo for many years koro ko negotiate bills machalo mek wanga yo SGR to we have no problem with it the question is how are we going to pay it on whose pocket to ng'ama dhi chule ni waseyudo ni ang'o madwa keto koro kadiponi kaka osiepna wacho ka ni wayie mondo kawa to eka wadhi bedo gi openings mag investors mabiro biro Kenya investors biro Kenya ka yore ber yes mondo gi transport mwandu gi from here to other places magidhitie but are we ready as a country Newton are we ready karkanyo ka warango kama wantiere kinde mokalo iloso kanyo kotone kod piny China rem ka ugope ka wuok e pinje maoko kata piny China mano piny Tanzania kaka gope ka wuok e piny China kuom ranyisi kuom pinje mamoko bende magisebedo ka ikawe e gowi gin gi project margi mar SGR mabende iwacho ni kanyo piny China en achiel kuomgi ntiere Arusha, Olili, Taveta and Voi Road mano partially funded kod China Exim Bank ntie Mtwara Dodoma Highway mano major project margi mabende ntie gi Chinese involvement e iye kanyo ntiere Ubongo interchange mano ma Dar es Salaam wacho ni funded bende kod Chinese loan kinde magi ntiere karka e kinde ma jatend piny Kenya ntiere e piny China mano juma mokalo koloso to bero Kenya korango kod mbesege mantiere East Africa kata luora mar Africa gigo mano wacho gigino me wacho sani diponi gintie gi tudruok mora mora nikech ko wacho ni ero hola ni en gimoro makonyo kata bero chiro gin gik moko makonyo piny ka piny ntie kod gowi mare diponi China makoro jiringe irgi kaka osiep bang ponono balo kod piny Amerika Cleopas okatamra ni kikwa ka gowi in China and waseneno benefit mar gop China ka wanyalo enjoy expressway kaidi seche moko bende wa enjoy kata mana dhi Mombasa okatamra but my question en niya wabiro chulo nyaka karago number China no kuwuok e polo direct China in this continent Kenya onego bed gi paro mar ariyo apart from borrowing onego bed gi paro tere ko wanyalo chalo gi China mondo wabi kiny gik mwacho ka gi jomoko wacho in their countries ni ne waboro pesa from Kenya ka watimo gimoro makelo wacho niya infrastructure rach but onego wabed gi paro to kiny ere gimo nyalo keto as investment in our country manyalo miyo joma bedo gi pesa mondo our tax odhi malo mondo wabi kiny ko wasechulo gopewa kata wan gi goro gope madongo to wabe jomoko nyalo boro pesa kuomwa so gima president timo to an ok aping ni rach and this time Cleopas ok aping William Samoei Ruto kika bed kaka kama chalo madwa pingo Ruto because Ruto has shown us
ne onyalo tiyo all over. I don't want to have problem with that. My problem is kawa overdo it to wanyacha kodho mokerot kamoro mok wanyal konyore. And gima temo wacho ka beni ere kaka wanyalo dongore kiwan. Ere gima wanyalo keto kata kwa timo boro. Nikech Ruto ema nchukonwa gi regime ne ma ok ahero cha. Nowacho ni Uhuru Kenyatta kane wuok nowe kaka Kenya nigi gowi. And I remember ka one of a serious person in this country, my a member of parliament even now, nowacho ni yorgo ok gidwar nikech yorgo gima dhi konyogi otimo ng'owa onge. Ka koro ne gidonjo telo e regime gi to koro we are borrowing to fix the roads, which then yo madhi ka mpogore gi Nyanza da pingo ka properly. To nikech wambi wang' ne waboro to dhi Nyanza wa ji ochul marom kech tax romre both sides. To borrowing no nyaka wang'iye matut ni samwa boro repayment buro che kech Ruto dhi bedo president for only 5 years to chak ka wape olengo to chako nwang'o the 5 mano 10. So 10 years is not enough to borrow. The successor mar some way nyalo bedo gi problem ka ok ubiro gi the same structures mar management makoro watimoni. King'iyo sama ne Ruto kawo presidency no bedo gi problem kabisa nikech en mano okawo kar mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Sama no kawo nodo kaka nitiere a lot of problems ma mondo mine Kenya duoge wang'e makoro wantiere wanyalo go mbaka ni Kenya kawuono koro is peaceful. Okawo Ruto almost 2 years mondo mi duog because kamano kawe ne nitie a lot of borrowings and they complain. Ruto himself complained ni I already taken the government, we manage. We have to first think of how we are going to manage our government. The same William Ruto said ni sirikal makoro wakawo ni mwadhi kawo ni ok wadhi medo cheo, ok wadhi medo migepe, ok wadhi miyo ji tich maonge gi tiendgi mar unconstitutional mondo wa reduce our budget. Onge sirikal kawuono manigi jotich mang'eny gi migepe momedi ma were not there before. Koro kano pingo this borrowing and now is number 1 in borrowing, which I have no problem with. How are we going to pay it tomorrow? That is my question. Borrowing, I have no problem. Borrowing rach kawuono is the number 1 borrowing. Good thing is borrowing towards Nyanza. But how will we pay it next? And what the next president they watch? So what no position mar UDA rach. Like Gachagua is a bad person today for everybody. Must support Williams like me. Okober na anyway. But seche moko be nyaka wachiki to gima wacho nikech nena sirikal kan. Samoro gima wacho ko nitie achiel ariyo adek moko mar genuine. Kech nyo ng'eyo. To nje ok onyal wuoyo ka ene. Koro be wang'iura ni gini both sides kata ka project bino Nyanza I support nyongo and I support and I will write ni President Ruto timo the best of thinking about yo mawuok Nairobi kadi yo Kisumu. But borrowing. Erokamano. Borrowing. Abok.